kendo iwacho ni otieko na hayo otieko gi loch mano tim ma Nigeria e tugi ma uduchi manyoro mano mara group D kanyo kada rakore kanyo kod Congo. Kit tugo ma waneno e grube gi duto nyaka D kama gintiere kar kae nitie jok modok mane wacho ni magi nyingi mosebedo madongo ahinya gini dhi keto piny Kenya kama chal nade bende kirange kod jok ma Kenya osetugo godo e ranking kachiel koda ka uso jotugo bende e pinje maoko. Aparo ni kaluwore gi performance mosebedo go kaka team Kenya aparo ni ranking marwa dhi malo nikech group one mani luongo ni group of death nikech ne wan gi Morocco kanyo, that is a strong team. Koro the fact ni ne waloyo Morocco mano be maparo no tingo nyingwa malo, and then par ni wabedo ka unbeaten throughout. We only had a draw to wabedo kwa waseloyo okolowa onge kuma wa concede wago mana gonde achiel to wasudo gol ariyo to wasudo. Aparo ni mano semiyo jotukwa koro kata sani wabedo gi buok nikech kila kacha no ngeni Nigeria dhi bedo top of the group. Tineno ka Sudan ubiro mogoye magino mako madojini to Sudan ma underdog ni ene kako timango ogo Nigeria matene ni chane kaka no tuge teams te mano biro kacha no biro kong'eyo ni ko ging'eyo ni ang'o magidwaro. Teams te ne tugo kadwaro loch. King'iyo kata South Africa kadhi dala, South Africa odhi mana nikech goal difference to ne gitugo maber to Uganda no yudo comeback. Aparo ni the 12th man ntie kuma nokonyogi ema gineno ni kae ni gini ok wanyalo ema dhi kamae. Kenya ose qualify, Tanzania qualify, wan mwadwa dong to wan pamoja jogi wasudo wate koro gibene no kane gitemo lakini so far Kenya wase tingo nyingwa malo ta kata next aneno